Apisa mag arita kwe e kaunti matin ma Bangale e kaunti ma Tana River onwang'o magina kido mar AK-47 kod lisasi mawachore ni jonjore osebedo katiyo godo e timo njore e gwengego. Apisago eko oyango ni magina no kata bunde no otenore kod monj manotim e duka moro mar M-Pesa kendo omenda maromo siling 100,000 ne okwal. Apisagi ne onwang'o bundeno bang' oro kwayo ne jopiny mondo mi mondo mi kowinjo wach bunde mokwal to gichiw lipot. Jalup County Commander Joseph Kipkorir okwayo jodongo mondo omed yudo maling'ling' mabiro konyo e nwang'o bunde mamoko manie lwet jonjore. Kuna wahalifu wamefanya kitendo baya, tukatafuta pamoja na chiefs wazee, tukaleta tukaregesha mkono ya serikali. Tumeweza kupata bunduki moja AK-47 ikiwa na risasi 4. Ni bunduki ambayo imetumika kufanyia uhalifu mara 5, ikiwemo wizi ilifanyika hapa nyuma tu ya station M-Pesa. M-Pesa shop ilibiwa ofa zaidi ya 100,000. Hii bunduki tumeifuata sana, na kwa ushirikiano wetu na community, hasa wazee wa jamii ya Waldei ambao tulikuwa tumepanga na tumewaambia kwamba tunapanga a very massive operation ya kwenda kurecover hiyo bunduki. Na nashukuru sana especially wazee wa Waldei community kwa sababu hawa ndio wamechukua jukumu hili na wamehakikisha kwamba ile mambo yenye tuliambia wafuatilie bunduki walifuatilia, hata kama imechukua muda, lakini baadaye imetimia na wameleta mbele ya serikali. Tunawashukuru sana. Tunajua kuna zingine yenye bado iko nje huko na tunahimiza